Moko kuom jokanyo mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni yiero mabiro mar riwruogno mondo bi otagi duol matayo yiero IEBC e pacho ka. Bende gikwedo tulo manoneno e yiero mokalo manobagi Jumapil e mbalariany ma Tom Mboya ma gikone to noketho nyaka otase mag ombulu. Jokanyo mar KUPPET e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ka kwedo tulo manomuoch e kinde yiero manobagi e mbalariany ma Tom Mboya giko dira mokalo. Yiero ma kata kamano ne oduogo tore bang' ka gige luto ombulu ne okethe ma ochweyo wang'. Ndalo achiel bang' ka kweth machielo motelo kod jagoro Stephen Yogo ma bende nosiro kome ne yiero makamano seyo jowetegi kuom rocho yierono. Kweth machielo no ka otelo kod Peter Otieno mane laro lemo mar bedo jakom okoni yiero makamano ne okethi kod joma nie ofis gi sani kane gitudore kod jorita kwe mane chiwo rita e kinde yierono. Osepang ofis ne ok dhi timore man chalo ka gima ne gitugo gi wiwa mondo wabi ka waketh sawa waketh resources to en gima lit ni toka wasechulo pesa wa mar nomination to the tune of 100,000 to contest for the position of chairman. Ng'ato nyalo loso yiero kaela mane waneno cha ma iloso yiero man gi stream achiel ni ema dwa serve jopuonj 5,000. Election ni noketh gi jo office gidhi security apparatus. An ng'ato ok nyal wacho ni wan emane watiyo gi polise mondo waketh election. Peter wacho ni apisas mawuok e migawo mar leba mane tayo yierono bende ne oninde tich kendo gionge kod thochgi mar tayo yierono ka ikono yiero manyien ka oluongi to gidwa ni duol ma ochung'ne yiero e pacho ka ndi IEBC ema mondo ochung'ne yierono. Ni leba office onge gi capacity kaluwre gi gik manotimore 2021 okelnwa IEBC mondo oran election ma Homa Bay. Gisani wan gi jomwa piem godo ema chak pango logistics. Gine ma gidhi gimanyo security, gine ma ging'iyo kaka ballot papers biro, gine ma gimanyo kaka ichulo jogo, gine ma gimanyo kaka ichulo jaleba. Onge meeting moro amora mwasebedo go mondo wawinjre. Gisani mondo election odhi mbele maber. Wakwayo ni the current office obed disbanded. Mondo koro wan te wabed political players, mondo election ni obed conducted on a level playing ground. Kata Modhiambo man laro bedo jagoro mar KUPPET e kaunti ma Homa Bay kinde yiero makamano jokone kuku mar KUPPET mondo kik donje e yiero mag jopuonj ka okone yiero machielo mibiro bagi nyaka tim mane log tich mar kaunti ma Homa Bay ma ok machielo. Wadwani mondo the national office odhi obed piny gi the national electoral board. Wadwani mondo gibed piny gipangnwa election maber kendo kwayowa en ni election ni nyaka tim Homa Bay County ka. Ok inyal keto ni Homa Bay headquarters kae ni election itero kamoro mopogre gi Homa Bay headquarters nikech ma is the central place ma jopuonj te nyalo bire. Wasetiyo gi resources wa kwakelo jopuonj e county ka kendo we are not going to allow ni ng'ato tero gini kuma ene modwaro. Kata kamano gikwayo jopuonj ma KUPPET e kaunti ma Homa Bay mondo kik chunygi tho kendo giikre mar wuok oko kar rombgi ka oluong yiero machielo. Akwayo ni mondo ka Nyasaye oyie odonje chunyu kik lose hope nikech dwaro mane un go mokwongo mar make sure ni jopuonj uyiero jogeu muhero mududhwa ku office mondo tinu ok dhi rumo. Wakwayo ni chieng' ma election ni ibro wachi uwuok kendo kaka nuwuok cha. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar laktache bade ma Nairobi koro dwaro mondo keth migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi ka giywak ni migawono ok osewinjo ywak mar